Ng'ama dwaro mondo piny odhi kode maber. Mwenye anataka aone maendeleo Okwayo Nyasaye mar adier mondo ogwedhe. Anaomba Mungu wa kweli ambariki. Wachno miyo awachoni niya, Na nifanya nikueleze, ng'ama gwedho ji en Nyasaye. Anayebariki watu ni Mungu. Wakwaye ni Yesu. Tumpungie Yesu. Gik mitimo duto te Unayofanya yote itimogi mondo Nyasaye ogwedhi. Unafanya ili Mungu akubariki. To gweth Lakini baraka kochopo ir ng'ato ikifikia mtu to chuno ni piny nyaka dhi kode maber. Inalazimu aone maendeleo yake. Amen. Amina. Wan gi ji manochako wach makoro wabedo e nyimeni. Tuko na watu wenye walianzisha neno ambalo tumekuwa mbele yake Ka ok gin ji. Kama hawakuwa watu. Kendo nitie miere ma Nyasaye nodonje. Na kuna boma ambayo Mungu aliingia Ka onge giminyalo gen mineno. Kama hakuna cha kutumaini. To kaka ka ng'ato dwaro Nyasaye mar adier mondo ogwedhe. Na jinsi vile mtu akitafuta Mungu wa ukweli ili apate kumbariki, Kata dala manodong' e kind ji. Hata kama ni boma ambalo lilibaki kati ya boma zingine, To ndalo moko mbele kanyo piny nyaka dhi kode maber. Lakini hapo mbeleni lazima aone maendeleo, Nikech nodwaro Nyasaye mar adier. Sababu alitafuta Mungu wa ukweli. Ng'ama gwedho ji Anayebariki watu en Nyasaye to mana mar adier. Ni Mungu na ni Mungu wa ukweli. Kanyo kiwache ni amen. Mbona husemi amina? Ng'ama gwedho ji Anayebariki watu en Nyasaye ni Mungu to mana mar adier. Na ni Mungu wa ukweli. To mae momiyo chumbe machon gi Na ndiyo maana vyuma vya kale samoro ni inyalo po ka gipako Nyasaye ka gima wigi owilore. Saa zingine unaweza ona wakisifu Mungu kana kwamba akili yao imeruka. Ka gipako Nyasaye ni adiera wach Yesu adiera. Adiera. Wakisifu Mungu kwamba ukweli neno la Yesu ni ukweli, ukweli. Wach Yesu adiera, adiera, adiera. Nyaka ion kanyo. Mbona uimizi hapo? Yes. Amen. Amen. Adiera wach Yesu adiera. Adiera, wach Yesu adiera, adiera, adiera. Eh, ne wayudo adiera. Adiera, ne wayudo adiera, adiera, adiera. Tinyalo po ka pi wang'e solo kapok oom wendo didek. Na unaweza ona machozi yake yanakaribia kabla wimbo haujachukua hatamu ya tatu. Nikech oparo Nyasaye manoradogo ka en duk koonge kata nanga. Sababu amekumbuka Mungu mwenye alimkuta kama ako uchi hana nguo. Jomoko noyudo kaonge kata gi nyithindo. Wengine walipatikana kama hawana hata watoto. Sano kipako ji to neno ka simba moko nie pacho kata dho nyiri moko nyiero. Saa hizo ikisifiwa, anaona kama kuna nyumba za watoto ama ako na ng'ombe ambao waliozwa watoto wake anakamua. To koni injili ka en adieri nikech an noyanya ni otow. Anasema kwamba injili ni kweli na mimi nilitukanwa kwamba mimi tumbo yangu ama siwezi pata mimba. Kayudo warruok tadoko mondo abed misumba. Nilipopata wokovu nikarudi ili niwe mtumwa. Jomoko nodoko wasumbini ka mach wang'ogi e chokruoge to moko wuotho gi tiendgi kamako dhi omiye mana Nyasaye duong'. Wengine walikuwa watumwa sababu kama wanachomwa na moto ila tu amtukuze Mungu. Oh. Ting' badi ne Ruoth. Erokamano. Bwana. Jomoko ne nyalo kata weyo nyithindgi oe hae ndalo mag chako. Wengine wangeweza kuacha watoto wao bila hata chakula wakati wa shida. Okoni matin noa direuru mana gima adwaro dhi dwaro Nyasaye. Akiwaambia watoto wake, nilichopata kidogo hichi, tafadhali mjishughulikie, mimi ninaenda kwa mkutano kutafuta Mungu. Emomiyo jomoko ne chomo wuotho gi tiendgi mondo ang' gidhi giidh nyime. Ndio maana wengine walikuwa wanatembea kwa miguu kana hatimaye waende wapande gari mbele. Amiyo jaduong' owachonwa kacha ni kane koth oketho maka to gikalo kar maka to giamua koro gidhi adhiya gi tiendgi. Ukapata mzee ametuambia kwamba walipotengeneza makaa, mvua nayo ukaja ukaribu makaa, wakapita mambo ya makaa, sasa wakaenda kwa miguu, wanaenda Ugenya. Hey. To koro ka koro ndalo jojijo koro ok onyal rito maka koro Nyasaye nyalo miyo wadhi. Sasa kama wakati huu hawezi kusubiri makaa, Mungu anaweza kutupeleka. Amen. Amen. Ka ng'ato dwaro mondo piny odhi kode maber, Mtu akitaka aendelee vizuri, okwa Nyasaye mar adier mondo ogwedhe. aombe Mungu wa kweli ambariki. Erokamano. Amen. Amen. Okwa Nyasaye mar adier mondo ogwedhe. Aombe Mungu wa kweli ambariki. Kendo ng'ama kuong'ore Na anayekula kiapo onego okuong're gi nying Jehova. na akule kiapo kwa jina la Yehova. Ng'ama dwaro chopo e gweth adieri Anayetaka kufika katika baraka ya kweli nyaka ochop e kiapo. lazima afike kwa kiapo. Wawach ni amen. Tuseme amina. Nikech mae momiyo Sababu hii ndiyo maana ng'at moro owacho e muma ka. mwingine amesema katika Biblia, Ng'ato ni ng'eye. ambapo pia najua unamjua. Okoni igwedha chutho chutho kendo iyaw mbapa. Kasema kwamba nibariki kabisa na ufungue usongeze ukingo wangu, Ei mago duto rit bi irita kik aneye malit. na katika hayo yote unilinde nisione machungu. Ang'o miyo ng'ano nowuoyo mariek kamano? Mbona alinena kwa hekima hivyo? Lit osetieko gweth mag miere moko ma gidong' gibedo jomochano. Hey. Uchungu umemaliza baraka za boma zingine, wakabaki maskini tena. Late. Amen. Amen. Thuok yath moro nyalo wuok mine ka koro wuok koro ta wuok. Sababu chipuzi fulani inaweza tokezea, useme kwamba baba, sasa nimetoka. Gimomiyo nokuong'ore kogeng'o malitno, nikech malitno osemiyo joma ni idewo itere liel to dalano dok e siro kama noaye. Lakini maana ya kusema kwamba mlinde kwa uchungu ni kwamba uchungu ushafanya chupuzi zingine zikawekwa katika ardhi, boma inarudi katika umaskini penye ilikuwa. Koro wechego odimbo ne jal madiera. Sasa analenga haya mambo kwa yule wa ukweli. Shida ma wan go Shida tulionayo ni wakiko weche kind weche. ni kwamba tunachanganya mambo ndani ya mambo. Amen. Amen. Ka ng'ato dwaro mondo ogwedhe, Mtu akitaka kubarikiwa, Amen. amen, Wafwaye ne Yesu. Tumrudie Yesu. To chim sa gweth tir. Lenga wakati wa baraka moja kwa moja. Waidho gach cham gi gach lo milaro duogi. Usipande gari ya uponyaji na ardhi ambayo inang'ang'aniwa irudi, Nikech Nyasaye en Nyasaye mariek. sababu Mungu ni Mungu wa hekima. Ji adi mosedhi e ofise mijase fom pok ijaso marach ma jatelo ma kanyo olosoni. Wangapi washaingia katika maafisi ya kujaza fomu ukajaza vibaya, hata kiongozi wa pale akakuja akakutengenezea. Riembe moko riembe gimijaso marach emoketho mondo oketi mowinjore iketi koro mari to Kukufungua kukufukuza ndiye hawezi kukufukuza, na ile uliyojaza vibaya ndiye anakujazia vizuri, ile yako mbaya anautoa, nikech ong'eyo gimidwaro to ndike mindiko gimarach madhi miyo ok iyud gino. sababu anajua unachotaka, lakini kuandika ndio umeandika vibaya yenye itafanya ukose Koro ile. mondo okonyi oketho ma in oketo gimong'eyo mondo idhiyo. Sasa ili akusaidie, anatoa ulionayo na anaweka inayofaa ili uendelee. Mano. E kaka osebedo katimorenwa. Ndivyo imekuwa ikitutendekea. Oh. Wafwenyo Yesu. Tumpigie Yesu. Amen. Amina. En gi weche ariyo mokare monyo ma Nyasaye ne ma to hinyo ng'ani ma kata weyo ni ma ok atimo gini to hinyo ng'ani. Ako na mambo mawili ambayo imemlemea, hata Mungu mwenyewe anaona kwamba haya, hata nisipotoa kwa huyu mtu inamlemea. Amen. Amen. Chuno ni atim ma to atim ma to ma wawe mondi. Sasa itabidi nifanye hii ni hii na hii hii, tuache. Wating'e badwa. Tuinue mkono. Kila wach moro niya. Inanifikisha kwa neno kuwa Ji adi mong'eyo ng'ato ni Jeftha ma ja Gilead cha. wangapi wanajua mtu kwa jina Jefta wa Gileadi? Ibisewinjo. Ushasikia kutoka kwake? Isesomo kuom. Umesoma kuhusu? Amen. Amina. Ming'e sigane maber. Na ukajua hadithi yake vizuri Gi kaka weche ne obedo. na vile mambo yake yalivyokuwa. Ting' badi ne Yesu. Inua mkono kwa Yesu. Jeftha no Jefta huyo no ochiwo ne Nyasaye alimtolea Mungu nyare. bintiye. Donge usesomo kamano? Si mmesoma hivyo? In ochiwo ang'o? Alitoa bintiye Kendo adi? mmoja, Maonge moro. hakuna mwingine, Ma korado kode ambapo akimkuta to chalo ng'ama chunye orumo. ni kama mwenye amekufa. Amen. Amina. To chiwo mane Jeftha ochiwo. Na toleo aliyoutoa, Amen. amen, Chiwo mane ochiwo momiyo nyare dhino. toleo enye alitoa iliyofanya bintiye aende, Nochiwo mondo ogwedhe. alitoa ili abarikiwe. Nochiwo. Amen. Amen. Wafwenyo Yesu. Tumpungie Yesu. Nochiwo nikech nosingore gi Nyasaye ni koloyo Amon Alitoa sababu aliahidiana na Mungu kwamba akienda na kushinda wa Amori, oketo jo Nyasaye oketo joge e lwete moloyogi. Mungu akawaweka mkononi mwake akawashinda. Oduogo romo go. Moro amora moduogo romogo Chochote atakachokikuta katika lango lake chiwo ne Nyasaye. atamtolea Mungu. Mano ne chiwo migwedhego. Ni Mano toleo la baraka kweli. Mano ok mar gweth. Ting' badi ne Yesu kama. Inua mkono kwa Yesu. Ti nochiwo nikech Nyasaye oselone lweny. Manake alitoa kwa sababu Mungu ashamshindia vita. Oting'e bade ne Ruoth. Amina. Tumpungie Bwana. To wach nochopo kode Na ili neno likamfikisha kaka ng'ama kuong'ore. kama mtu mwenye anakula kiapo. To gimomiyo nokoni kichiwo joge e lweta Na maana ya kusema kwamba utakaponikabidhi hao, Jeftha ne en ng'ama nodak e dalano Jefta alikuwa mkaazi wa pale. wafwenyo ne Yesu. Tumpungie Yesu. Mwache nonyuole e yo malach. Na Biblia inasema kwamba hakuwa mtoto wa asili wa pale, Nonyuole gi dhako ma jago. alikuwa amezaliwa na mama kahaba. To ae wuon gi no ne nigi dhako manonyuolo ne yawuoyi mathoth. Hatimaye babaye alikuwa na wa mke mwingine aliyemzalia wanaume wengi. Chiege no nonyuolo ne yawuoyi mang'eny. Huyo bibi alimzalia wanaume wengi. Jeftha to ne ng'ama ratego e lweny. Na Jefta alikuwa hodari kwa vita, To e lwenjeno lakini kwa vita yake manotekeno ambayo alikuwa nao nonro asili. Amen. Amen. Nomiyo jokogo bura mogole gi tekone mar lwenyno. Ilifanya wale wakaweka baraza, akaondolewe pale kwa nguvu zake na uhodari wake wa vita. Ating'e badi ne Yesu. Inua mkono kwa Yesu. Amen. Amina. To kaka Nyasaye ma wapuonjore kuome gokinyi ni Na jinsi Mungu ambayo tunajifunza kwake asubuhi, samoro inyalo po kiyudo ka in bende kata wan kodi ka unaweza gutuka hata wewe tukiwa nawe hapa, gima notimowa mondo waduog wabed wasub Kristo iliyotufanya tuwe mitume wa Kristo ama watumwa wa Kristo, mondo wayud e lai mwanyalo chomo godo Nyasaye mondo wagik e gweth. Ili tupate jinsi ya kumlenga Mungu na kufikia baraka. Wating' badwa. Tuinue mkono. Samoro niyudori e oganda mane kogo buchi Huenda ulijikuta katika umati ambapo baraza lako likiwekwa, tiyudo kionge gi ratiro. Inapatikana wewe hauna haki. Amen. Amen. To nyaka sani waduto makoro wayie kuom Kristo ma wan ka. Na hadi kwa sasa sote ambayo tumeamini Kristo tulio hapa, To jaduong' Kristo nogolowa e remo mar anyuola cha. Mzee Kristo alitutoa katika damu ya ule ukoo. Koro sani ojijo kwabedo kaka koro wan ka. Sasa ujijo tukiketi hapa jinsi ambavyo tumeketi, To kuom remo mane wasedonje, na kwa damu ambayo tulishaingilia ka joodu wasiko oduogo bura. kama wenyeji wa kwenu, adui wa kwenu wameweka Iyudo baraza, ka koro Calvins ni to nonro mar DNA mar nyiso ni osewewa osebedo ja Kristo. Wanapata kwamba asilia ya Calvins huyu ni kama ametuacha, amekuwa Mkristo. Koro in kanyo tionge ratiro. Sasa uko hapo lakini hauna haki Kuom gweth maniyud kuom kwereni. Kwa baraka ambayo utapata kwa ukoo wako. E wafwaye ne Yesu. Amen. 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 To wan koro ratichwa ni kuom Kristo. Na haki yetu sasa iko ndani ya Kristo. To Kristo wacho ni gik moko te Wuoro oseketo e lwete. Na Kristo anasema vyote amekabidhiwa. Amen. Amina. Koro ka ng'ato dwaro mondo piny odhi kode maber, Sasa mtu akitaka ulimwengu aendelee vizuri, piny ma kata kwa katidokeno, pale ambapo hata tukitoka hapo utarudia kanye kama kogo buchi tiyudo ni ok iwinjori gi od matafari. Hapo ndipo baraza lako likiwekwa, wanaona kwamba haufai nyumba ya matofali. Kendo kanyo kogoye bura ka nyithindo dhi sikul tiyudo ka ok iwinjori gi puonjo nyathi. Na hapo wakiweka baraza, watoto wakirudi shuleni, inapatikana kwamba haufai kuelimisha mtoto. Emomiyo kiluongo gi harambee to ok gibi. Ndio maana ukiwaita katika harambee hawaji, Nikech sababu ulishatoka. Okay. E ting' badi kamano. Inua mkono kwa Bwana. Tinde gineno ka gibe gisefwenyo ni isedhi emomiyo pok iluongi kama isole pes buru. Na si hata wewe unaona kwamba hawakuiti wakati wa kutafuta mahali ya kurudia katika matanga. Kata sani wan gi jaduong' ka. Hata saizi tuko na mzee hapa Ike makoro gike. Katika mwaka wake, Koro rome cheko moro e gweng' kidwa chop chik ka ng'ato. Inafaa aweke baraza kama kiongozi wao wakitaka Kama kufanya ne itikadi za to wach moro tek midwaro jokonagi mondo obed e piny. Kama kuna magumu ambayo inatakikana Waluo waketi chini, Awiyiene jaduong' bedo adier. Imemkubalia akae. Kendo wach mowacho jiara gimotimo wacho ne mwadonji. Na lenye atasema, watu watasema kwamba aliyosema Othim ndio hayo. Tang'o momiyo ok giluongi? Na mbona hawakuiti? Ging'eyo ni isea. Wanajua washatoka. Wafwaye ne Yesu. Amina. Koro gwethni te biro a mana kuom Nyasaye. Sasa baraka zako zote zitatoka kwa Mungu. Gik midwaro te biro Nikech ikia. Na kwa sababu hujui. Emomiyo ka sama gini bagi e rut ka. Ndio maana sasa wakati unabadilishwa kimawazo katika hali ya safari hapa, Nikwanyo arwayo fees nikech otiyo Nairobi to kooroni tisechwanyori mikethori. Ukaomba karo ya shule kwa mwana wa shangazio akakunyima, sasa umeharibika akili. Ting' badi ne Yesu. Inua mkono kwa Yesu. Ikia ni gimodak iye nyise niya we solo kanyo jalo noseya. Unajua iliyo ndani yake inamwambia kwamba we usiwekeze hapo, yeye alishakuacha. Hey. Ating'e barua ne Ruoth. Amen. To be emomiyo Na ndiyo maana ka ok Nyasaye ma ng'ato chikore godo ting' Ruoth koro gwedha ka koro wan e dala Nyarolo ka. Kama sio Mungu mwenye umemlenga na kumwambia Mungu unibariki sasa, jinsi ambavyo tuko kwa binti Olo hapa, Samoro sama nochake nok en kama. Huenda zile walianza haikuwa hivi. Tawinjo mana kwa iweyo to jaduong' wacho weche moko mabeyo. Nilikuwa nikilala pale, mzee anataja mambo mengine mazuri. Koro ka oloso mondo Nyasaye mar adier olime e dalane ka. Sasa akitafuta Mungu wa kweli imtembelee hapa kwake, Tinodwaro ni mondo piny odhi kode maber. manake anatafuta maendeleo ya boma lake, Mondo taya moom mabor ni chiemo duo nwang' kapol ni e dala ka. Ile taa ambayo tumechukua kwa mbali, siku moja turudi tupate poli ya stima hiko hapa. Chiemo duo nwang' kochiel ka oket gate. Siku moja turudi tuone kama ukingo umewekwa, geti imewekwa. Dala ng'ama owar nyaka chiel. Boma la Mnokole lazima uwekwe ukingo. Kanyo mane iwacho. Hapo nataka useme. Dala ng'ama owar nyaka timo nade? Nyaka chiel. Dala ng'ama owar nyaka chiel. Amen. Amina. Mondo igeng' ne jochiende moko, nitie moko, nitie moko migeng'o ne jochiende. Kuna mashetani mengine ambayo unawazuia kwa mbali. Ang'o miyo tachegi wacho ni gin ng'e ni wan kata waywak ni jajuok pikipiki mono ng'ato nindo e gweng'a to tachegi to ok ywak. Unajua sisi hata kama tunalia kwamba yule mrogi wa usiku anasumbua watu wasilale, lakini hii matajiri hawalii. Ringo ne pacho ringe toka yaba gi oko kucho. Amemzuia kama unataka kuja utakimbia. Odhi oringe tok ka. Koro ing'e jajuok pikipiki moko dhi ka jagofu ka jochiende moko dhi moko chiel ji. Moko bori onindo. Unajua yule mrogi wa usiku naye, yule wa kukimbia usiku naye asumbui au matajiri, anakuja tu hapa kwa Jogo mar adieri. Maajabu si ni kweli? Oringe pacho kocha. Ang'o ok en ni ywak Nyasaye gi duto. Gichiero negi. Ndio anazuiliwa. Ok dhi kanyo. Kamano. Ong'ora. Ong'ora ok nyal donjo. Ogora be Kuingia ok hapo dhi. yule msharati wa usiku. Ogora ok dhi kanyo. Mano wach madier manade. Afwaye ne Ruoth. Amina. Eh, adhi chielo dala ya, adhi chielo dala ya. Dala ichielo iketo gate jowadwa. Adhi chielo. Ok we pau. Nikech ibiro choko takataka mang'eny sana. Sababu utakusanya takataka mingi sana. Eh, Kata sama gisejawo chunyi. Wakisharibu moyo wako, To iyudo kaka Nyasaye otwe sehena mar gweth biro. ndio inapata Mungu ameweka shehena ya baraka inakuja, To Nyasaye ok gwedh jamrima. na Mungu habariki mtu wa hasira. eh. Ofwaye ne Yesu. Mungu Yesu. Emomiyo jalcha chiko Nyasaye tini adwa ni gwedha chutho chutho. Ndio maana anamlenga Mungu na kumwambia kwamba nataka unibariki kabisa kabisa. Mana ng'eni josom muma ong'eyo kuma owuoyo. Wasoma Biblia wanajua penye nanenea, Kendo iyaw ng'apa. Na ufungue ukingo wangu. Gima miyo sani wan kod pek Maana ya sisi kwa saa hizi tuwe tuwe na uzito. Wan kod pek nikech ji odagi chiko Nyasaye tir mondo gichop e gweth. Tuna uzito kwa ajili ya kuwa watu wamekataa kulenga Mungu kabisa moja kwa moja ili wafike kwa baraka. Pod adok makuom jodongwa gi. Bado narudi tu kwa wazee wetu. Sama ne wachni uyudo jaduong' Otim, Wakati mlipata hili jambo, mzee Otim, chieng' nolonyo gi tich, nolonyo gi muya mang'eny. Siku ilipoingia hivi na pumzi mingi, Kata weche chiwo be ne oringo e paro adieri. Hata mambo ya soko ilikuwa kwa mawazo kweli. Toka akale Yesu osebiro wadhi mbele. Baada ya wokovu Yesu ashakuja, tunaenda mbinguni. Amen. Amen. Kare koro ka wuoth bor manyalo miyo ng'ato losre wach Nyasaye dalane kaka koro wan kanyo lokali. Kumbe ndiyo safari bado imbali ambapo inaweza fanya mtu atengeneze mkutano kwake jinsi ambavyo tumekuwa hapa kwa mito Wololo. Nyasaye ok bi yie mondo ochop kodi e gik madongo ka in be ok idwaro mokia. Mungu hatapendelea akufikishe kwa makuu kama wewe mwenyewe haujapenda kumtukuza. Amen. Amen. Ruoth bohero ng'ama siko wacho ni mae bosna, mae mae bosna. Mano moro ruoth. Mfalme naye anapendezwa akisikia kwamba mtu ana mtumwa wake anasema kwamba huyu ndiye bosi wangu, huyu ndiye bosi wangu. Hebu ona vile alivyo. Mane mamor ni kare misumba ne kare ong'eyo ni an ruodhe. Ndio inamfurahisha na kusema kwamba kumbe huyu anajua mimi ni mtumwa mkuu wake. Oh, haleluya. Amen. Hey. Amen. Amen. Kata Yesu. Hata Yesu. Ojijo kata Yesu. Ojijo hata Yesu. Mondo okaw telo mar uchungaji mondo mi Petro. Nitie gima noneno kuom Petro. Ili achukue nguvu za uongozi kumpea Petero, alikuwa naona kitu. Yes. Miokoni Petro ihera adier. Akasema, Petero, wanipenda kweli? Waroma. Hebu chunga kondoo zangu. Amen. Amen. To kamoro amora mane Yesu nyono. Na popote Yesu alikanyaga, Petro nyono. Petro anakanyaga. Ji te oringo. Watu wengi wakatoroka. Petro dong' kode ka Pontio Pilato. Akabaki naye kwa Pontio Pilato. Ibi dong' kode. We nawe unabaki naye. Kata kind anyuol mag tho. Odong' go kende. Kati ya ukoo wako wanasema kwamba abaki nao peke yake. In kineno ka ji abich ng'ono idong' kendo iseluwo bang' jogo ni. We ukiona watano wanatoweka utawafuata wale. Ng'ama dwaro mondo piny odhi kode maber nyaka okwa Nyasaye mar adier mondo ogwedhe. Anayetaka kuona maendeleo lazima aombe Mungu wa kweli ambariki. Tiyo atiya ma kata idong' e kedi, kona yie dong' e keda. Fanya tu hata kama unabaki peke yako, sema nitabaki peke yangu. We solo ji. Usikusanye watu. Ni kanisa ni matinda wang'e kende. Eti kanisa mimi ndio ninashughulika peke yangu. Tho kidhier sasa. Utakufa maskini zaidi. Amen. Amen. Tukungre gi nying Jehova. Na anaapa na kwa jina la Yehova. Ruoth ka in timna amba abiro timoni. Bwana utakaponifanyia mimi pia nitakufanyia. Ka in yawna yo. Utakaponifungulia njia, Nyasaye amba abiro mako kodi amen. Mungu mimi pia nitamenyana nawe. Momiyo awacho gweth. Gweth. Ndio maana nasema baraka. Mungu dog. Amen. Eto kibiyude nono. Hautaupata bure. Kibed misumba tich. Lazima uwe mtumwa kwa kazi. Gima hinyowa sani injichwa mar jokonagi ni. Inayotulemea saa hizi katika injili yetu ya Waluo. Unuthimu wan gi yawuoyi museyalo negi mamoko sani tache madongo. Bwana Othim, kuna wenye umewahubiria wenye saa hizi ni matajiri makubwa. To ni kiloso chokruok tiwinjo koriethe ni amba achung' e 10,000. Na ukitengeneza mkutano utapata anajipurukusha kwamba nimetoa 10,000. Jomonego wach ni winjo adwaro chokruok achiel mar dwe mar aboro gouru budget tumiya bill. chokruok odhi nyime. Wenye wanafaa kusema kwamba katika mkutano wa mwezi wa